Chudo mag gope ma piny Kenya oseolo kowuok e pinje maoko koro dhi medore gi 100% e hik omenda ma ochakore dwe mar abiriyo higani. Mana kaka Edwin Okoth leronwa, pek mar gopego ma koro osemiyo piny owacho odeko kod chudo mag moko kuom jotije sirikal koro nyalo landore ngima oganda kod ohelni mathoth e pacho ka mago motudore kod chudo mag piny owacho. It is true we are having challenges in paying salaries. We are having challenges in giving money to governors. En wach mane koro elo ayanga pek ma piny owacho ni godo kaluwore kod nok mar omenda ma sani okwako migepe mopogore opogore kendo kata chulo osach dwe mar ariyo pod otamore. Kwan ma igolo kod bad migawo mar omenda ewi gope ma onego ochul chakore dwe mar abiriyo higani koro medo luoro ni gope pod nyalo rocho chenro mag piny owacho mohingo chudo mar osara kende. Gope ma piny owacho onego ochul pinje maoko koro dhi medore nyaka siling bilion 475 gi milion 500 ka opim kod siling bilion 241 mar hik omenda marumo dwe mar auchiel higani. Ma en kaluwore kod chudo mar gowi mar siling bilion 280 Eurobond mane okaw higni 10 mokalo, kama okang' ma kamano nyalo chuno Kenya mondo okaw gowi moro eka ochulgo gowino. E hik omenda achielno, bajet mokwongo e bwo tend Kenya Kwanza idhi som mar siling trilion 3 gi milion 640. Ka kanyo bende nitiere fuok mar siling bilion 720 gi milion 100 ma nyaka hol. Kata bed ni piny owacho osebet ka temo rido choko mag osuru, bad migawo mochung' ne choko osuru pacho ka KRA ne orem e choko osuru mag dweche 3 mogik mag higa mokalo kod siling bilion 27, kama KRA nochoko mana siling bilion 466 gi milion 400 ka opim kod siling bilion 493 gi milion 100 mane igeto choki. Piny owacho ma otelne kod William Ruto kata kamano oramo ni KRA nyalo choko siling trilion 3 higani, medruok mar siling bilion 538 ka opim kod chenro mar choko manoket kod tend piny owacho mane otelne kod Uhuru Kenyatta. Omenda ma ichulo kaka gope osechopo chiegni 70% mag choko mag thurka higa ka higa, kama koro kuom siling 10 ma KRA choko, siling 7 dhi e chulo gope. Mae weyo chenro mag dongruok kama rach, ka bende pod chuno Kenya mondo okaw hola. Chiro ma inyalo kawe gope bende koro ok ber, bang' Kenya dok piny e rang'iny mar pinje man kod chudo maber higa mokalo. Okang' ma kamano ne omiyo piny owacho ng'ado chenro mar kawo hola mar Eurobond maromo siling bilion 115 dwe mar auchiel higa mokalo. Jotije piny owacho ma chudo gi lewo bende koro nyalo yudo pek e kawo hola kowuok e bengi kata riwruoge saga. Ohelni motudore kod chudo megi bende winjo pek ma kamano, ka koro deko kod chudo moko kaka mag okumba mar thieth nyalo miyogi pek mar yudo thieth kaachiel kod familia mekgi. Gowi ma sani kelo ne piny owacho wich bar nyalo medore nyaka trilion 9 gi bilion 400 e dwe mar auchiel higani, kaluwore kod migawo mar omenda. Kuku mar tend migepe pacho ka bende koro osepuodho paro mar medo hola ma Kenya nyalo kawo mondo omuom siling trilion 10 manoket ni ok nyal kal, ka koro paro ma kamano ochomo lwet jood bura mabiro puodhe kata wite oko. Okang' moro amora ma ibiro kaw, pek mar gope, yuto ma ok medre kaka piny owacho chano, kaachiel kod teko mar siling mar Kenya ma osebet ka dok piny ka opim kod dola ma itiyogo e chulo 60% mag gopego, pod biro weyo Kenya kama tek, kendo ok ong'ere ni fuong'ruok biro yudore karang'o. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Nyakoro Mgajwang' luoro nitie ni pod omenda ma ichwalo ne tend